DCP Rigathi Gachagua oramo ni chenro mar SHA en chenro mane olosi mar konyo sirkal kwalo omenda mag jopiny to konyo oganda yudo chenro mag thieth. Kweth mar Gachagua oramo ni SHA nyalo podho. Kata kamano, migawo mar thieth to kwedo ripode ma kamago kendo lero kaka gisechwalo omenda ne osiptende. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Mana ndalo achiel kende bang' jatend DCP Rigathi Gachagua lieko ni chenro mar okumba mar SHA biro ruombore piny bang' dweche 6. Gachagua yango ni chenro mar SHA ne oketie mise mar mibadhi. Gachagua lieko ni chenro mar SHA ne olos gi siling bilion 1 kende. Ataro mar weche ma osebedi ka iliko gi piny owacho ni chenro no nomuonyo omenda maromo siling bilion 104 kowacho ni chenro no ne ok olos mar konyo jopiny yudo thieth to mana mar kwalo pes jopiny. Why is the money paid through Digital Health Agency, whose executive chairman is Silas Imani? Is to conceal the movement of funds so that it looks like it's coming to government. So what we are saying is that SHA was never conceived to be a program to help the people of Kenya. It was a conduit to steal funds from the people of Kenya. Makata obedo ni jatend migawo mathieth Aden Duale osebedo ka kwedo weche Gachagua go ewi omenda mar SHA kobuono Gachagua mondo gol ler manyiso ni chenro no masani osendikruok gi jo Kenya malo milion 30 biro ruombore bang' dweche 6. Kochiwo ler ewi okumba no mar SHA, Duale olero ni ripot mar ni SHA nigi gope ma hawo bilion 90 en miriambo. Kochiwo ler ewi okumba no mar SHA, Duale olero ni ripot mar ni SHA nigi gope ma hawo bilion 90 en miriambo. Olero ni kwayo ma osiptende osechwalo ne SHA mondo michul romo siling bilion 27.5 kae kwan no SHA osedagi chulo siling bilion 1.4 manonro magi ok ni kare. Siling bilion 18 osechulo osiptende ka kwayo ma kwan gi romo siling bilion 2.3 osedoki ne osiptende mondo mi otimnegi lokruok ma owinjore. Bende oyango ni nitie kwayo ma nengogi romo siling bilion 5.5 ma pod itimonegi nonro kendo owinjore chul gi ndalo 90 ka oseyang ler margi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.